koda kendo mano notimore kase bete paro karibu dweche adek mokinindi kipara para ni to datim nang'o. Koro 2 weeks ago kana dhie kanisa masita na wacho ni ayie an e race mar gavana mar Kisumu County. Tok ni an e race na tero nyinga, an e race ni ka jopiny oyie kendo ka Nyasaye oyie tadhi bedo gavana mar Kisumu County 2027. Okay. Endre ma ineno ma jopiny ng'isi ma idwa dhi fix e Kisumu County kapo no yiere. Kisumu County aparo ni Mheshimiwa Ranguma manosetiyo higni 5, profesa wa makoro sani tiyo kaka gavana odhi tieko higni 10. Higni 15 ni gise miyowa foundation maber mar devolution. To foundation koro sano chopo sama you must move away from that foundation. Mondo foundation koro translate into benefits for each person or for the people mag Kisumu West. And that mane task makoro adhi bedo go kaka governor mar Kisumu County. Okay. Foundation no seger koro ber ma wuok e foundation no koro chak donjo ne ji e udi. King'iyo county government mar Kisumu County, you want to motivate workers mantie kanyo mondo gi own the county. Gi own the county magi mora ma gitimo gi neni gitimo girgi. That can only happen ka itiyo timi msara e wang' sa mondo neni tijino ng'ato bo odeo kendo kawo kaka gimoro. So a lot of focus must be put a staff mar county and remuneration mar staff mar county no mondo gi feel motivated nikech koro gine sirikandwa makapo ni chunygi onyosore kata kasa muoyo mako gi to tich mar sirikal ok dhi maber. So gin a lot of focus nyaka ket kuom gi kanyo. Okay. A lot of focus nyaka bed ni foundation ni koro nyaka translate ni pesa nyaka koro yudre e county waka. Pesa nyaka bede lwet ji mondo kore ka foundation no bed gi modonjo ne ng'ato ka ng'ate ode. O e yor ohala nyaka bed ni pesa nitie mawuotho e county mondo jopiny be koro winj mit foundation moseger for 15 years. Okay.